Tarika par kod ang'wen dwe no ero mano mar auchiel. Ageno ni intiere kama kare kamoro amora ma intiere, kendo ago erokamano maduong' miyudo thuolo matudi kodwa e weche manyien mag Oimore. Odhiambo ni mabende wakolo matut ka wang'iyo ni to bende chenro mag dongruok ma jalup jatend piny Kithure Kindiki osebedo katimo e gwenge mopogore opogore pacho ka. En dongruok kaka en kamano koso gin chenro mago mag campaign. To bende omenda ma bende jo siasa mawuotho kode kanyakla kod en owuon osebedo ka pogo wuok kanye e kinde ma sirikal osebedo ka chungo chenro gi mopogore opogore ka giwacho ni pesa onge. Kopogore kod mano, obobedo koda twak marwa mano mangeso kangeso kaka wuono wantiere koda nyadendi moro ma oyie biro e studio kendie kowuoyo kodwa ka bende odhialo wuona mare mano motelo ne nyasi modiochieng' makiny ma bende idhialo joma wuoro. Obedo ka watwa kode toke kanyo e chenro mar mine wacho. Kata kamano ero magi e weche mawamiyo pek gisani. Mr. Talam knows that this is an illegal process that is being undertaken based on some mischievous political reasons to drag the OCS behind bars and tarnish his name. Tipo mar wang' dede nyiso kaka mose nindo Albert Ojwang noteringre mare Mbagathi e kinde ma okinde mag OCS Talam wacho ni meko mare en mar siasa. Tikrak mokanyo mana osebedo kantie. Koro aka gache koka gache ne kalo to nomedo barre. Kochopo gumoro saa 8 odiochieng' manyo chako kete gache kai. Bad migawo mochung'ne apeyni madongo pacho ka Kenha oloro kuom kinde olalo makanya dhiang' e apaya ma Kindu Bay Homa Bay toko lalo no chako barore. Nitie nyithindo mang'eny matho because of blood nikech malaria, accident, wawite vijende wa mang'eny. Koro kwa wuok oko chieng' ni kata odichieng' moro amora to wagolo remo to wasave life mag ji mang'eny. Ogande County ma Migori ojiw mondo bed ka golo remo mondo ores jotuo madwaro remo no e kinde ka kinde. Machiegni akwayo ni mondo ibed kodwa nyaka giko. Nyinga Jailieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Tipo mag wang' dede koro nyiso kaka ringre Albert Ojwang notere kar thieth ma Mbagathi bore Nairobi. Kalure gi tipo no, Ojwang norwake kar thieth no saa 7:35 mopogore gi wach mobila ni nokele saa 7:39. Od fwambo mar Ramogi noyudo tipo kendo Efinya Kidi lero mathoth. Nek mar rawera Albert Ojwang pod medo nyuolo paro wirani en yo mane manonege te sendo bila ma Central. Od fwambo mar Ramogi noyudo tipo mag wang' dede mar kar thieth ma Mbagathi ma tarik 8 dwe mar auchiel higani, odiochieng' ma Albert nothoe. Saa 7:35 mar otieno, nyamburko ni mar obila donje kar chungo nyamburko mar kar thieth ma Mbagathi. Tipo mag wang' dede nyiso obila dek kalore nyamburko no maonge rikni mora mora. 2 kuomgi nenore ka kuodho wach ma ok girango jal magikelo mar yudo thieth. Obila machielo riwore kodgi kendo gidonje e osiptal. Saa 7:37, 2 kuomgi duogo oko e kar chungo nyamburko kendo achiel kuomgi wuoyo gi simbo ng'we yamo. Obila dek go duogo oko gi gino mipiele jatuo. 2 kuomgi rwako raba mag lwedo kata gloves manie nyamburko. Machielo biro gi jal machiwo rita kendo gimiye bende gloves. Madirom dakika 28 toko bila chopo kanyo, giumo Albert kendo gichwale i osiptal kar chiwo thieth mapiyo. Mano kar saa 8 e wang'e. Saa 8:10, obila 2 manodonjo gi ringre no chak wuok kode. Saa 8:15, tipo mag wang' dede nyiso nyamburko mar obila ka wuok. Komachielo, tok meko ma jatend tesendo bila ma Central Samson Talam, okil mare Danstan Omari, na wacho ni onge gino mateno Talam gi nek mar Albert. Wirani e kinde manokele tesendo bila no, Talam ne onge tich. The material day that the late Ojwang got his death, our client, Mr. Talam, was not on duty. He had handed over the station to his deputy under the chain of command. Omario Medoni Talam idinone taro mar chik kendo chalo ni nitie donjruok mar siasa e meko mare. There is no cause of alarm.
Mr. Talam knows that this is an illegal process that is being undertaken based on some mischievous political reasons to drag the OCS behind bars and tarnish his name. Magiduto timore tok duol marango tije obila pachoka aipoa yango ni giseyudo dag tipo mag wang' dede mag tesend obila ma Central kendo gitemo mar yudo tipo go owuon. Efinya Kide, Ramogi TV, Nairobi. Jopuonj mawuok e riwruok mar KUPPET ogolo kwayo ne sirikal mondo mi okasre e timo nonro e wi nek mar Albert Ojwang mane otho e lwet obila kaka okang' mar neno ni ratiro yudore mapiyo. Kane gitwak e romo mar moko misuma e chenro mar paro japuonjno, romo mano bagi kuonde mopogore opogore pachoka, jopuonj go dwaro mondo jalupo gai mar obila Eliud Lagat ogwe tao. Jafambo marwa Armstrong Osutwa nigi ler mathoth. Riwruok jopuonj mag KUPPET sani owuok oko mar chungi nyawadgi Albert Ojwang mane owito ngimane e lwet obila ma Central juma mokalo ka gibago chenro mag moko misuma kuonde mopogore opogore pachoka. Riwruok mar KUPPET bade ma Migori dwaro mondo obila duto ma itudo gi nek mar Albert ogwe tao mondo we thuolo mar timo nonro. Jopuonj go mane otelnegi gi jagoro margi Samuel Orwa Jasolo dwaro ni obila duto bet tenge kendo nonro wene duol mar IPOA ka giwacho ni gionge kod adiera kod obila. It is the police that are being accused of killing Albert Ojwang. It is the same police that are claiming that they are doing this investigation. We want IPOA to come out strongly so that those that are involved or those that are accused to have been involved should first of all step aside. E bad riwruogno ma Kisumu, jopuonj go ne obago ng'anyo makwedo nek mar Albert ka gikwayo sirikal mondo ne ni jalupo gai mar obila Eliud Lagat mosebed ka itudo kod nek mar Albert ogwe tao. Jopuonj go dwaro mondo obila mane ondhiyo Albert dalagi katere tesend obila ma Central Nairobi mondo kaonegi ondamo mawinjore kaluwore kod chik. Giywak ni nek ma kamano rocho ratich jopuonj kod chike marito oganda pachoka ponono ng'ato yud kod ketho. Bende gigolo kwayo ne ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mondo gol duol e wi wach nek mar Albert ka gisebedo ka gitimo e kinde mokalo. Kao jo polise moko mathindo thindo obedo ochunge tich. Mano is not enough. What demand ni jo polise go mondo omaki mondo gindik statement. Akwayo mondo baba Raila Amolo Odinga mondo iwinja nyathi motho en nyathi luo. Mane mbai otho ni twaro, mane Tombo otho ni twaro, mane Kajwang notho ni twaro, mane Ongodo notho ni twaro. Migiyo baba wuogoko baba chung mondi wuo. Sirikal onego bi osiemnwa ng'at mano nego Brian Ojwang. Sani wabiro kaka waywago Brian Ojwang. Wach malit kabisa. Okwanya yie mondo jopuonje inego kaka gweno. Okwayo gi duol motegno kabisa mondo Lagat or resign immediately. Kamachielo bad riwruok jopuonj KUPPET ma Siaya bende ne obago romo maket kod mano mar paro japuonj Albert Ojwang kane otelnegi gi jagoro Samo Pondo e romo mane obag Siaya Governors Park. Jopuonj go kwedo ndhicho ma ochuno kachiel kod tiyo kod teko mokalo kinde ka kinde ka gidwaro mondo ratiro oyudre mapiyo ne anyuola Albert. Jopuonj go wacho ni ok gibiling ka obila temo geng'o jogo masiemo tong wang' sirikal e wi gigo maricho ma sirikal osebedo ka timo pachoka. Gigolo kwayo ne jopiny ka giwacho ni kik gidog chien e wacho adiere kata obedo ni ibuogo gi kamano. We are saying as KUPPET, there should be no more abduction and elimination of both young Kenyans, citizens across the board, be they teachers or any other law-abiding citizen. This idea of killing people because they talk is not a good thing. And we encourage all Kenyans to continue speaking. I'm sure the government or whoever is killing people will not kill all of us. Romo mamoko maket kod mago bende ne obagi counties ma Kajiado, Garissa kod Kirinyaga kind mamoko duto mane ogolo ywak margi ka gidwaro mondo nonro tim mapiyo kendo ratiro yudre ne familia mar Albert masani koro ywago fuk maduong' ma owe gi lal makamano. And we are trying to cope as a school in this hard time. The mwalimu will be missed both in class and on the field. And we demand and we are calling that they resign. They follow the due process. Let them resign. And not only resigning, but they should be arraigned in court. The same police, they're able to record the OBs because of the teachers who taught them in class. So we are demanding that police should respect teachers. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.
Pod mane wachno eni duol mar jodongo ganda luo bade ma Nairobi kachiel kod jotend kanise mopogore opogore e boma bul mar Pentecostal Voice of Kenya omedo duondgi e kwedo nek mar rawera Albert Ojwang e tesend obila ma Central. Kagiloso romo mane obagi kuonde mopogore opogore e boma ma Nairobi, gidwani okas chenro matimo nonro kendo kawo ondamo mager mar chik ne jogo ma itudo koda nek mar Albert. Joyce Oduor nigi ler mathoth. E seche maduol mochung' ne nono tijo bila pachoka IPOA medo timo nonro margi mar yango adiera e wi nek mar Albert Ojwang e tesendo bila ma Central, jo Kenya podi medo wuok oko mar kwedo nek ma koch mar Ojwang. Duol mar jodong oganda luo bade ma Nairobi bende wuok oko motegno ka gikwedo nek mar Albert Ojwang. Kagiloso e kar romo ma Jivanji kotelnegi gi jagoro margi Peter Ahago, jodongogo owacho ni nek mag rawere ma osebedo katimore pachoka onego kum kendo onge rawera mora mora ma winjo negi kendo e yo makoch. We are standing firm and calling upon the investigating authorities and the government to bring this matter to an end, because it is now too much, and when we lose these young people, where is our future and the future of the county Kenya? Gimanjo timre kumnyathiwa Ojwang, Albert Ojwang. Engima lit, kendo lit biworo. To gimutimore kuomeni, kik tak timre kendo. Nekech gini kat biro bedo katimore, to wan kaka luo okwa biwinjo maber. Kaluore kod seyo ma imedo biu ne jalupo gai marobila Eliud Lagat e wi tho mar Ojwang, gikwayo Lagat mondo wuog oko owach adiera e wi wachno. The deputy IG, the DIG onego come out mondo nyiswa gima ne otimore kod connection man Homa Bay to kod Nairobi police station. Bende ginyiso jatend piny William Ruto mondo non jogo ma jotelo e sekta mar arita kaluore ni en sekta ma owinjo chiwo arita ne jo Kenya ma ok negogi. Ka bende gikwayo rawere mondo bed motang' e kinde ma gindiko e mbui. Akwayo ni kok ong'eyo gima nyo otimore ni bende upoye kaka upoyo dhoudi mamoko kendo litnwa kama chalo kama endi, to take action otim piyo piyo mondo wang'e ni gino nyolit ne adieri. Nikech kok onya timo kamano to chilo nyalo miene ni kata en bende nyo en ei gini. Omiyo akwayo ni kila idara jomosemiyo promotion mochung' idara gi tetete mag sirkal nyaka en bende onon gi to gitiyo nade. Ka ng'ato tiyo marach kaka sani ni koro askari no tiyo marach, nyaka wang'e maber ni action mane momiye ok ni iloso tume to tume nok ti. Uneno gimotimore jensi masani, uneno gimotimore. Kuro beduru gi stop e yor mbui kato bedo mano ndiko kon gi kon. Komachielo, joten kanise mopogore opogore e boma bul mar Pentecostal Voice of Kenya kotelnegi kod jakom margi Apostle Peter Manyuru bende okwedo nek mar Ojwang ka giwacho ni piny owacho nyaka keto kenge manyalo kelo lokruok e sekta mar arita pachoka ka jogo moyud gi ketho mar nego Albert Ojwang kaunegi okang' mager mar chika. Pentecostal Voice of Kenya also demands that the government enacts and implements comprehensive statutory and policy reforms in the security sector that will put an end to these extrajudicial killings once and for all, and uphold the sanctity of human life. It is only by doing so that we will start to heal as a society and ensure sustained peace and stability in our country. Bende gikwayo ganda jo Kenya mondo miduol marango tijo bila IPOA thuolo makare mar tayo nonro mar yango adiera e wi tho mar Albert. Ok wanyal dhi kod the voice of public no wawinjore jogi wacho kama wabed kod faith i organizations go ma serikal oseyiero kaka IPOA kendo wabed kod kwene gibro timo tijgi kaka dwarre mondo adiero yudna ne kakanye. Joyce Oduora, Ramogi TV, Nairobi. E weche mamoko ni jodito mopogore oyore gwenge ma Nyamuoda e Seme e nyasi mar ik mar Mama Recho Achieng' Matiku ma en mar janon weche ohala Hesbon Omolo. Nyasi no ne jotelo tiyogo e goyo debe ne okumba manyien mar thieth mano mar SHA kod dok ne tiyo kanyakla mar jatend piny William Ruto kod kweth mar ODM e chenro mar broad based. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth.
Jodito mag siasa osiepe kod anyuola nochokore kanyakla ni alam kod chiwo luor mogik ne Mama Rachel Achieng'. Siro kod rwako kumba thieth mar SHA ne obedo ote maduong'. Jalony e weche ohala Esbon Omolo mane en or e nyasino ne oro ote makende mag lit kod kuyo ne mino de Sandra kuma ne olero ni okumba thieth mar SHA ne okonyo gi kuom higni 2 mane mare nitiere e osiptal. Adong kenda batok rach. Nyasaye omiyo joka rach wanyo maber. Thank you. It became so tough for her many a times. Whatever noise people say about Social Health Authority, this mama has gone down with 700,000 shillings plus of Social Health Authority through weekly dialysis twice that we didn't have to pay for. We would pay for other things, but not that. Jagoro mongirore migao mar arita kwe, Dr. Raymond Omolo, osiro lwedo wechego kuma ne okwayo oganda mondo oneni ondikore okumba thieth mar SHA mondo konygi kaw ting' mag thieth. And the family has actually confirmed that courtesy of that universal healthcare program, the pressure on the hospital bill was made less on account of the rollout of the social health insurance program by this administration. In this county, the percentage rollout or the percentage enrollment is around 35-37%. In other counties, it's already past 50%. Omeo enquire nani kapoki register, ka ukinde mondo register, mondo kiyudo masira mar tuo, to kidhi hospital tiyudo kaka ithiedhi. And also for the facilities. When we do this, we also make it easy for the county governments to also deliver for the people. Jod Bramasema Dr. James Nyikal, korka koreto nolero, achiedh nade, mose kwako kumba thieth mar SHA, kod mano machon, mare NHIF, wach mane osir kod jaod Brama Kisumu Central, Joshua Oron, mane okwayo oganda duto, mondo rwak chenro mar thieth mar SHA. Gimanyocha chendo en ma, SHA okemoka okar NHIF. SHIF emoka okar NHIF. SHA nigi pesa ni adi? Adek. SHIF emichulo ni, ming'ado ni, michulo ni. To sani wan gi ji milion 22 mose register. To jo mose chulo mar SHIF to gin milion adi? 4. To ka ina outpatient to nyocho konyal thiedhi nikech nyopo kwatimo kanyo maber. Koro nyo waketo bilion 10 gadek. Ai mar emergency ni nyo waketo bilion 8. Koro gimodong eni koro wadwa tiyo gi ministry mar health mondo wane kaka pesa moket go timango tiyo. Wan gi Dr. Nyikal wabede health committee. Koro modong matin 10% wadhi bedo piny waloso kaka committee mar health mondo SHA or respond to the needs of everybody. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyamuda Eseme, Kisumu County. Koro kawadonje weche mag siasa, jalup jatend piny Kithure Kindiki osingoni oonge kod sigu gi jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka. Kindiki osingoni obiro manyo Kalonzo mondo bed kode piny gi bil wach koteno kod chwalo dongruok e gwenge mago mag Ukambani. Omedo ni Kalonzo en jasiasa moluor pacho kae komedo sieme mondo kik oti kod josiasa mosebedo kapogo oganda kaluwore gi dhot magiwuokie. Sharon Ong'ao nono wachni matut. Koloso e boma mawote e kaunti ma Makueni e kinde manocholo chenro mar dongruok ne jo ohala matindo kaachiel gi grube mag mine gi rowere. Jalup jatend piny Kithure Kindiki oyango ni onge sigu e kinde gi jatend duond od buch Wiper Kalonzo Musyoka. Si mimi ni mtoto wenu, si mimi ni jirani yenu, si mimi ni ndugu yenu, si mimi ni kiongozi wenu. Mkiniangalia hivi vile nakaa na vile mnanionanga, na ule mtu ya mitego, ule mtu ya shares, ule mtu ya ukabila, ule mtu ya kusema Wakamba hawana kura, mimi na ule mtu ya kisirani, ni nani anakaa kama rafiki ya Kalonzo? Kindiki osingoni obiro manyo Kalonzo mondo bil kode wach kaka inyalo chwale dongruok e gwenge mag Ukambani. Omedo ni nitiere josiasa mosebedo ka wuondo Kalonzo mondo ti kodgi machiegni.
Komedo jiwo Kalonzo mondo tieg jo siasa mamoko mondo chop kama intiere. Kuna watu nimeona wananyemelea ndugu yangu mkubwa kujaribu kumdanganya na kumuingiza kwa siasa ambazo sio siasa za type yake. Kwa sababu Kalonzo ni mtu ya heshima, hana matusi. Lakini kuna watu wamemnyemelea, wako na siasa ya chuki, kisirani, kiburi, nyongo. Mimi naomba Kalonzo aanze kulea hawa vijana na akuwe mzee wetu, tuwe tunamheshimu, tunaenda kumuuliza advice. He has already done a good job. He has served the country well, rising to the office of vice president, and him and President Kibaki, they did a good job during their time. Hii watu wengine wanamchokoza hapa na kumfunza mambo ya matusi, wakwende kabisa. Komachielo, jotelo mamoko mawuok e piny owacho kotelnegi gi spika mar od bura maduong' Moses Wetangula bende notero siasa mar dongruok e gwenge mag Imbo mar piny Kenya. Wale watu wa chuki, wale watu hawana sera, sababu hawajaelewa sera yetu ile ya bottom up, wako na kisirani na kazi empowerment. Ati wanatuuliza maswali, ati tunatoa pesa wapi? Wacha tuwaambie, hatutegemei mshahara peke yake. Sisi ni wakulima, sisi ni wafanyi biashara mashuhuri, na pesa zetu ni zetu na raia wenye utupigia kura. Kweli si kweli? Chenro mar Kithure Kindiki gi moko kuom jotelo e riwruok mar Kenya Kwanza mar chwalo sir e kor gwenge ineno kaka lombo jopiny e sirogi e yiero maduong', ka gin giwegi giwacho ni gibiro dhi nyime gi chwalo dongruok ne jopiny. Sharon Ong'aw, Ramogi TV. Jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki osebedo agulu mar pesa kuom thuolo mar dwe achiel mokalo kogwedho mine kod joriemb apiko gi omenda e bo chenro ma oyango ni en chenro mar ting'o malo jo ohala matindo. Kindiki kod kweth mare osechiwo omenda maromo milion 140 e bo jumbe 3 mokalo kende. Penjo maduong' en kuma pesa makamagi wuokie e kinde ma chenro mamoko mag sirikal pod kuomgi omokerot e wi nok mar omenda, kaka jafom marwa mar siasa Chris Owino lero. Jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki kata japesa wang'e lando manyien mar piny Kenya osebedo jawar mag joma mine kod rowere e bwo dwe achiel mokalo ka ogwedhogi kod pesa machalo koth e kinde ma oromo kodgi. Rais amenituma na shilingi milioni 3. E chenro ma giwacho ni geto konyo jo ohala matindo, Profesa Kithure Kindiki, spika mar od bura Moses Wetangula, jotend migepe kaachiel kod jo od bura osebedo ka golo omenda ma korgi lach e gwenge mopogore opogore ma pacho kae. E juma ka juma, jatend piny William Ruto osebedo ka golo milion 5 e kinde ma Profesa Kithure Kindiki to golo milion 3, ka Wetangula kod jo od bura to golo milion 1 moro ka moro. Penjo maduong' en ni pesa ni tuwuok kanye? If this money is coming from the government, kwa sababu wanasema ni pesa ya serikali, walitoa akaunti gani cash ndio wakuje wapeane ground vile wanapeana? Si hii ni pesa ya looting, hii ni pesa ya money laundering, hii ni pesa chafu ambayo hawataki ingie kwa system with the traceability. Kisebedo ngano endo majatelo, ja siasa majatelo mantiere executive kata mantiere National Assembly kata mantiere Senate, wenge mang'i ng'eny. Koro kichwenge mang'i ng'eny, nyakitem ni kida timo program moro, to kata kare oponi in gi pesa mamari moro maber, to nyakibed ng'ama transparent. Keketa yanga ni ando jidalawa, abire empowerment kuma kama, pesa ni agole kuma kama, atiyo kode kama, akonyi kode kama. E bwo dwe achiel mokalo, chenro makamano osegolo omenda mohewo milion 100 e gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire. Kalore gi duol mochwe ne ng'iyo osara mag jotij sirikal SRC, osara ma jatend piny en milion 1.4, jalupne milion 1.2, spika mar od bura milion 1, jotend migepe 957 e kinde ma jo od bura to yudo 784. Kata kamano, jatend piny William Ruto kod Profesa Kithure Kindiki osigolo mchango mar milion 10 e juma ni kende. So to me this is all gimmicks, it is all politics
to calm down people, because people have given up with this government because of frustrations emanating from, unkept promises, bravados and thuggery and looting that has been happening. Chenro makamae biro dweche bura bang' jatend piny William Ruto kumo apisas mag sirikal goyo arambe e higa mokalo. Jotelo opogore e paro, ka moko wacho ni ma en chenro mar konyo jopiny e kinde ma kweth machielo to wacho ni en kampen mohiu mar yiero maduong' mabiro. Kama gigo eko timore nikech onge mikakati ma private sector nyalo konyogo jo oganda mamoko. Koro wacho ni ber mondo mi ka ber to idhi empower jou. Koro nyalo dhi empower jou kidhi kata mana yor NGO kata ibedo gosipeni koloso foundation moro tichoko pesa kuom osipeni oko kondi ndi mopogore opogore, jomoko nigi network mag wasunge, jomoko nigi network mana mag osipegi makonya ka ini tikonyogo ijologo kumoro mondo tim konyogo jogi ek. If really I want to empower you, I should help you generate income the day I come and thereafter. Lakini hii maneno ya helicopter saba in one compound, helicopter saba na maharagwe, can you just make an understanding? How much money do you use to fuel one helicopter? Poni chenro ni en mar jolo rowere kod joma mine e weche mag ohala. Penjo maduong' en ni agulu mar konyo rowere kod joma mine kaka Youth Enterprise Fund, Wizo Fund, Hustler Fund kod Women Enterprise Fund to dhi timo ang'o? Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ono eromano mar Chris Owino bende materowa e yweyo wa mokwongo, kata kamano kapok wadhiye inyisa ni Jael Omondi Odia iwacho ni weuru Kindiki ol kuom jopiny omenda, josiasa wakora kosedonje telo, gima jopiny ochamo okolal. Mano kanyero otino ero mar Omondi Odia. Ramogi TV ler kabisa kendo waneno habari kaontiere Odili Gardens Kisumu iwacho ni oro ote magmos ne jotelo mopogore opogore. Barak mawuok Bole neno maler kendo iwacho ni Happy Father's Day ne baba ni Moses Bolo. Ka ote machielo insani Jael sha chulo te, kidwaro ni kichule nyaka ichul higa te. Samoro ng'ato dwa chulo dwe achiel to mano sani ok nyalre. Koro sirkal kadwa konyo jopiny e yor thieth to gilose yor chudo no monde. Mano kanyero Jalango Tieno. Kaito Asoyo Robert kod familia mare kontiere gwenge mag Imbo bende wacho ni uluwo weche manyien mago mag oimore e yonero makare. Ba moja deno mar game Gotregea ineno maler ka intiere gi min odi. Mano kanyero Lavender Akinyi. Ben Gura kantiere Nairobi wacho ni kaluwore gi duoko mar bero ne ringre Albert Ojwang, CS Murkomen, IG Kanja, DIG Eliud Lagat nyaka step aside. Kendo wacho ni obila duto te nyaka ne make. Wacho ni obila go bende nyaka mak kendo ter e doiro. Kamana yenya kuom ote mari Ben Gura. Wadhi mane yweyo machok ka waduogo to wadonje twak marwa mar mene wacho kuma kawuono wadhialo ng'ama wuore nyalo chako oro ote magi ne baba kata iwacho ni father figure no ming'eyo e lai maro mar ote machok ma en 2 3 auchiel 00. Kiki di mabor. What do we bring? Break a cubicle string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Let the fresh flavors all get in. Make it bits more tasty, family more healthy. Reiko Cubes could string my bestie. Reiko Cubes ming'eyo cha mandhadhu mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Jaji anasukuma mpaka anaweka faili kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces from where? Bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report ile risasi ilizolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number 1. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Ne gin gi gik moko duto. Higni 25 bang'e ne oseloso ngimane owuon mobedo jamoko, kendo gik mosekalo ne gin mana gik mosekalo. Katubi mana gang'o, katubi no warore molokre ka pamba, undieko kdadem. Kata kamano, makruok gi ng'ato en gima dwarore ahinya sama ng'ato ohero nyawadgi. Kadware nadi en achiel ketho osiep mekinda kata wat mekinda gi wuonu miluongo nogo. Andhoga mole kind joot, to adiera be ok nyal pandi chuth. Kadhi kucho tadhi wuondo baba na dhi koyombe mondo kik ong'e gima dhi mbele donge. Sama joot ema koro bedo jowasiku, en ng'ano minyalo geno. Ne osuri ewi Nam Sinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratil. Raila has a space to say what gima Jakom dwa wacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magora til piny. One wase gore no opposition. One wada gore no opposition 50 years. Mae ukiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Machiegni kamoro amora ma intiere e chenro mar juma ni kata mangeso ni mano mar mine wacho kuma odiechieng' ma kawuono mano motelo no odiechieng' ma kiny kuma bende ibo bedni idhialo joma wuoro kata wuone Father's Day ma bende idhialo odiechieng' ma kiny. Kawuono wantiere gi wang' waluonge ni ing'eni nyithi mama iluongo ni mommy's girl. Nyithi baba iluongo ni daddy's girl. In daddy's girl. Daddy's girl. Kinena, tineno baba wa. Yes. In gi baba un gi bora chiel. We wachaka ne mondo ikuonga ne iulri ni in ng'awa inya kanya inyar ng'a. An nyinga Ruth Akoth Onyango. Anyanya Kadianga, Wahanda. Wuonwa en Henry Onyango Ngaya, to minwa en Judith Akinyi Alo. Yes. To ini wacho ni in nyathi baba, tudok mari gi baba u chalo nade? Anyalo wacho ni babwa e ng'at ma kind jonyuol ga ariyo te. Anyalo wacho ni babwa e ng'at ma ang'iyo godo. Inyang'e koni? Babwa e ng'at ma ang'iyo godo ahinya nikech mamwa ger, mamwa simba. To babwa oken simba kaminwa. Koro ka dongo to awach nan a very cheeky child. Nyathi ma na chendo mathis lakini no kachenda inya. To koro nikech babwa ne jakora katimo makosa tangeni mamwa dhidhao na mamwa ang ne chwada to lakini baba nyalo kona ni kama keti piny to wuoyo kodi to kona ni kama oktimga kama lakini do ng'e minewa to pod ahero mamwa to kaka kede manoro dando duto gote. Emomiyo an kaka ntie kawuono to anyalo wacho ni nikech mamwa ni ger to naneno ni babwa ok ger ahinya koro I think mano miyo abedo close kaka wantie idi korka baba ahinya. Un nyithindo adi? Wan nyithindo adek. Ane kayo. Ine kayo. Yes. To nyithindo adek gi king'iyo tudok margi gi wuonu in mamari nitiere machiegni ahinya koso jomoko gi be? Ane mara nitie machiegni to gi chogo. To nyathi madiere mano to chuny minwa. Mano chuny min. Mano chuny koro in to gi last born choku uno dhi korka baba. Yes. Ang'o ma baba timo ahinya? Ing'eni mano mipimo en ni kinde mano tindo. Sani kata michopo kuma intiere sani. Yes. Tudok no pod osebedo kamano nikech ang'eni sani to mama wuok chwadi. Tudok no pod en kamano lakini kaka amedo dongo be kaka mama korok chwada kaka kisebedo ng'at maduong' ting'eyo ni gik manatimo katindo cha kata kane mama rodha notemo mana keta mondo abed e laini maber. Koro anyalo wacho ni as much as an gi babwa pod wan close kata ambe gi mamwa pod sani wachako bedo close. To gimami anyalo wacho ni babwa gi an pod wan close nikech
or en relationship mo kanyal pull away from nikech en ka atin en amang'iyo kode en amang'eni oko dhi dhao na kaka mama dhi dhao na cha ing'eyo ang no wuoyo kodi mos kamano kata ka ang ose dhao ni tango konini kama kikitim kama this is the right way to go. Mbekni mage mugoyo gi wuono ntiere moko mipimone an go siepa moro mawuoy oweya mage mbekni mipimone koso poka goyo mbaka machal kamano gi babwa lakini mbekni mawagoyo most of the time en ko odwa kona ni things about life, careers monego oneno ka ber koda gik machal kamago, sometimes politics here and there. Ugo gi baba siasa. Yes. Ochung komane. Baba to wegi kanya okatie kito. Yes. Mage mbaka maogo gi baba most of the time. Yes. Nitire konde moko mabende wacho ni wuone wa nitire kaka losonwa yo e gik mawatime ngimawa. Yes. Thumbe mawahero, kuonde mawadhie, gik mawatimo, jok mawatudore godo. Inyalo mana nyiswa ni to ere kaka wuono se shepi e gik makamago. Anyalo wacho ni babwa en janyuol ma oero kodini itim gima chunyi dwaro. Kata mana tieko high school negidwa ni adhie KMTC to anawacho ni to baba no wacho ni ka chunyi onge kanyo to okwa bichuni kata manya minoti ko high school osebedo ko penje ni idwa ni timango yadwa ni dhi tim gima in midwaro kiki dhi tim gimoro nikech an makoni koro gino ose miyo atimoga gimoro mang'eni chunya dwaro to ang'eni en the right thing nikech as much as okona ni tim gimi dwaro to okona ni mae gima ni kata kitimo gima ber kata kitimo gimi dwaro no onego bed the right thing kikitima tima gimoro for the sake yes mano guidance mabende osemi yes iwacho ni mokwongo ihero thumbe mage kapok wadhi ahinya an Jacosta Ojwang Jacosta Ojwang anaero Costa Ojwang wacho ni thumbe dholuo mage thumbe maero winja yes to mago bende mababo ohero mago thumbe mababo owinjo rumba matin lakini an akaw korka dholuo ahinya moloyo side mar rumba moloyo side mar rumba yes to mama tudok ni tema manikanye mama nitie she's always there mama winjo wende Nyasaye ohero wende Nyasaye ahinya to embe osebedo the pillar of the house ena mose makolweto aka oterowa okonwani otok nyal chung maonge Nyasaye so in as much as everything mwatimo nyakipar ni Nyasaye amanitie every time kata before ginindi mama gi baba nyakalem kata before wadhi dala kata before adhi anywhere kata before na bikae lemo ochuno mano gima mano ochuno no matter what wadogane baba nitiere ogwedhi ni baba ni pod nitiere godo nyaka sani kendo setangi mani mintiere kuma ichope kawuono ni inya wacho ni bedo gi baba in ma intiere gi baba ni gi awachni kata osiep ni kata joma moko ma onge wuonege kata ma wuonegi poko tayo nyaka sani pogrok ni kanye pogrok nitie nikech iwacho ga anyalo wacho ni social media tinde ji wacho daddy issues anyalo wacho ni aonge daddy issues ma seche moko ka ngato wacho ni an babwa pok notimo na gima chal kamae on my side and different and birthdays ga aretin na babwa ose make sure ni a celebrate nyaka atieko high school kata ndalo ma watch ni during school holidays ka jioloro babu anetero wa museum gik machal kamago to magi ang'eni ok gik ma ji mang'eny nyalo relate godo koro anyalo wacho ni despite ni babu en ng'at ma en ga busy onyalo bedo o make time nikech en ga off day ne en ga Monday to Monday do ng'eni en time ma wantie school koro Monday ni ndalo ma koro waloro no make sure ni nyakotero wa out kamoro o make sure kata kokotero wa out gotieno angu kelonwa chips gi gweno ma oa Sanford koro mano traditions ma ne wang'iyo godo growing up koro anyalo wacho ni mano joma onge jonyuol ma dichuo kata baba ka ananyalo pimonegi magi nitie moko ma ok nyal relate godo to mano gimoka ka for granted at all yes iwacho ni wuonu ne odich lakini podo loso thuolo mar bedo nitiere jomoko ma pimo ni wuonegi kane biro limo gi e school
en gazete mokete buombe kata moko fwayo lwetgi inyanyiso ni kane wuonu limu e skul ne chalo nade? Mano opogore gi babwa. Babwa watch ni kata time mane koro okonyal biro him personally no oro ga nerwa to oro ne okone ni kikidhi kamae mabende ni father figure machielo. Yes. Nerwa ne biro kotedo chiemo mokelo na kata ka babwa biro kata ka onge gi time mar tedo no to nong'iyo gimoro to obiro godo okobi gi gazette gi pimodo eno tingo chiemo iwacho ni 1 in a million. Yes. Baba kako sebedo osetangi mani kuma intiere ma ichopo sani. Yes. Inyawacho ni okelo ni lokruok mane, okelo ni ber mane ngimani? Anyalo wacho ni babwa okelo na lokruok maduong'. An akia ni nindo kech chalo nade, akia ni being sent home for school fees chalo nade, akia ni koso book chalo nade, babwa ose miya gimoro amora. Onge chieng' manyalo wacho ni akwayo babwa pesa to babwa okona ni aonge godo. Kata ka onge godo to okobi miya the full amount lakini obo miya pesa mathin. Okona ni sani ta onge godo machal kamae to lakini makrigi ma. Aparol sometime last year but one natuo na an hospital. Babwa nokodhi tich. Nobet koda. Nobedo kodi hospital. Nobet koda ka an gi mama obet koda ma o make sure ni adokot benapa ni ka wase dokot obo dhi tich noko dhi tich no bet koda the whole day. Yes. Yeah, mano ni kare kabisa. Apari ntiere kaka akiana ongao ahinya. Okel ni ngamiro mogoda wachi ni kata boyfriend kama ingeni sano koro ntiere level midwaro mondo boyfriend odonje. Okel choch ni moro. Okone wacho ni baba and above. Baba and above ose set standards moko nego benia dok piny. Makata embe ko owinjo ni adhi ir ng'at mok nyal provide na gige madwaro onyalo wacho ni mano ok kare nikech osebedo ko provide na. Koro ere tiende adhi kuom ir ng'at mok nyal provide na. Dongi neno ka koro mano adhi koso ne baba to ok ber. Ok di wacho ni hero wacho. Era kikwach kamano. Era kikwach. Mano to tamore. Mano ta dagi. To ntie jomoko manyawacho ni en unfair ni ipimo boyfriend to be to gi baba ni. Ok apim lakini idwe ni mondo iket gi ratila chiel. Ok ni adwa na ket gi ratila chiel lakini onge chieng' ma boyfriend nyalo bedo important moloyo baba. Dong ing'eyo. To koro kaka baba oseset kamano to ber ka dhi mbele gi kaka oseset. Baba oseset nani onge gima onego bedni alak e ngimana. Ka alak we atit matek mondo ayude ki an. Dongi neno mane gima baba oseset. To baba oseset nani onega tim gima miya mor. Kika tim gimoro nikech ng'ato kona ni atim, ng'ato kona ni maya monego gitim weri gima rimitimono. Baba oseset na kamano. Ok owinjo bedni ng'ato nyisi ni tim ma mondo kori mora an. Mokwongo chako kodi. Yes. To sama koro wadhialo joma wuoro odiochieng'a makiny. In kaka in daddy's girl. Itimang'o, ikang'o? An kaka daddy's girl. Baba noero rwako sa ndala mane podatin ahinya. To noweyo rwako nikech mare no nokethore. Koro aneno ni onego ang'iew ne sa manyien to atere adina. Dina mondo a celebrate. Maru ji ariyo. Yes. Mara gi en. Koro ing'eni sani nikech koro ise wuoyo koro ok en surprise. Kose en gima nong'eyo. An ok ong'eyo. Brand ema pok inyise lakini ong'eyo ni sa biro. Pok akone brand. Pok akone ni adhi tere kanye lakini koro oseneno oseng'eyo lakini okia ni kanye. Pod dhi beda surprise. Describe ane baba ni kipimo ne ng'ato wi baba ni nyawacho ni iluonge gi nyingi wacho ni nyinge Henry. Yes. Henry en ng'ama chal nade? Henry en ng'at ma muol ahinya, muol excess. Henry en ng'at ma muol. Henry en ng'at ma ok ohero dhao. Henry en ng'at ma hardworking. Henry en ng'at ma oluoro ji kendo ohero miyo ji respect of whether itin whether iduong. Henry en ng'at mohero nyithinde. Henry en ng'at ma oketo family ne forward always. Henry en ng'at mohero Nyasaye. Henry ne ng'at ma ohero min gi
min gi nosenindo lakini Henry nohero min gi ahinya. Yes. Erokamano. Kapok awe mondo koro wagi wuoyo e kamera ni mondo imi baba ni Father's Day message wasomana mapiyo piyo moko kuom ote mag Father's Day maseyudo kendie. Brian Adede kawuok Ludhe Dongo wacho ni oro ne baba ni Erika Dogo happy Father's Day ka intiere Homeland. Wisdom wacho ni twak mar mine nyalo is litero kamana yenya Sophie Michelle ka intiere Nango Center. Idhalo baba ni ka intiere Kawambo Kachacha Ruoth Nyasaye mondo omedne ndalo. Evelyn Marge Masumbi idhialo baba ni David Otieno ka intiere piny mar Kabuoch Kawere mano wikonje school. Odero Junior erokamana hinya kuom ote mari. Machielen mari Derry kawuok Nairobi oro happy Father's Day ne Benson Opala former principal Makasembo Polo Duoro George Kitoto kod the late David Kitoto. Pochgi Park ne baba na Alex Opio ka entiere Nyatoto Suba mano Alphonse Opio. Joyce kantiere ka Julie wacho ni dhialo baba ni nikech osechung kodi kinde duto. Baba ni en baba maber. Happy Father's Day dad. Wacho ni happy Father's Day to beloved husband Nikano Ogola Juma mano wuone nyithindi matiyo matek ahinya mano Sharon Ogola kawuok Siage. Ramogi bende adhialo babana lakini ukinyisa nyingi bendo kiwacho nyinga babani. Koro Ruth kawatie kadwa ni mondo ing'i kamera ni mondo ichwal ote ni mar Father's Day ni wuono. Akia katana chak gi kanye lakini angeni okawach ga weche gi all the time lakini aheri ahinya kendo gik misetimonwa waduto kaka family ni means a lot kata ka okwakoni ga kata ka okwatangni and akwayo ni Nyasaye omedi ndalo mathoth ahinya mondo aduok erokamano kuom gimora mora misetimonwa. Aheri ahinya and happy Father's Day. Erokamano ahinya mano kanyiro otenero mar Ruth ne wuon gima en Henry kanyakla kod wuone mamoko mabende nitiere oko kacha mana kaka Ruth osewacho thothne jo ka uthuolo mano mar appreciate mar dhialo ng'ama wuora geno no odiechieng' makinyi bende wangi ka uthuolo mari mondo imi babano imi wuonu koda wuone mamoko mabende oserito ngimani mondo imi godiechieng' maber kabisa. Kanyo ema waloro godo mine wacho kata kamano waduogo koda weche mamoko mag oimore. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID, na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go.
Pak ruoth, ma en jawer Lilian Jairo. Kadiher mondo ibed kod skiza tune mar wenda mar mor, takwayi mondo dial *860*418#. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Machiegni kendo bad migawo mochung'ne apeyni madongo Kenha oloro kuom kinde olalo makanya dhiang' e apaye ma Kendu Bay kochomo Homa Bay tok olalo nochako barore. Kuonde mobarore nochako neno tich abich gokinyi ka omedore mobedo bugo gino mokelo buok ne jopiny kod jowuoth ka bugono oseketho geche moko. Kenha olando ni gisechako loso olalo no ka koro jowuoth mawuok Kendu Bay onyis mondo bar korka acham gi magawa ma Goshen nyaka olalo ma Oluch gidhi nyaka Nyangajo School ka gitiyo gi apaya ma Obama korka gidoke apaya maduong'. Jomawuok gi Homa Bay biro bar korka achiche e apaya ma Obama okal Nyangajo School nyaka magawa ma Goshen koka gidok e apaya maduong'. Nitie krak mokanyo mane osebedo kantie. Koro aka gache koka gache ne kalo to nomedo barre. Kochopo gimoro saa 8 odiochieng' emanyo chako kete gache kae. Kochopo saa 2 to medre sana motucho tie gari moka ma chief makae omi sirikal report emano chakoro geng'o go geche kae koketo lokae otieno mzima. Geche koro luoro mabor to tich kaka wan jo boda boda bende koro kethonwa tich nikech tije mane wayudo kilore town CBD Kindu koro ok lor nikech koro giluwo diversion mopogore nyaka route ma Kosele kocha. Koro okethonwa biashara kabisa. Wagoero kamano to wamedo mana kwayo mondo mi government of Kenya gitudrego mondo mi olosnwa yoni nikech yoni ema pidho jomoko kuomwa kata ng'enywa odepend e ndarani. To kolose mobedo maber to nyalo medo konyowa. Ogande County ma Migori ojiw mondo bed ka golo remo mondo res jotuo madwaro remo e kinde ka kinde. Mana kaka jafwambo marwa e County ma Migori George Malero, lipot yango ni county no bedo koda nok mar remo maromo liters 400 e dwe ka dwe. Remo chalo kaka yath ma jatuo muonyo mondo koro bed mangima. Moko jotuo madwaro remo ma oting'o jogo mantie kod tuono maringa mar remo kata sickle cell. Mine monyuol nodwaro remo, jotuo man kod tuono mar malaria kod mamoko osewito ngimagi nikech rem mayudo remo e wang' sa. Moko kuom jotuo bende osidho resruok ka kuom remo ma igolo kod oganda e kinde ka kinde. Nitie mine mang'eny manie osiptal manyuol to lose blood. Nitie nyithindo mang'eny matho because of blood nikech malaria. Accident wawito vijendewa mang'eny. Koro kwa wuok oko odiochieng' ni kata odiochieng' moro amora to wagolo remo to wasave life mag ji mang'eny. Remo nyaka mane e dendwa wuon. To ka kwa biro mwagolo remo onge kaka wanyalo konyo jotuo. To sana watemo kata mana ni ok kawuono kende to ndalo moyaw skul be wadhi e skunde wamanyo remo. Efi aluoch modako tuno maringa mar remo en achiel kuom jogo eko mareo ma igolo kod oganda osebiro kareso. Jatuo mar sickle cell manigi sickle cell en itere osiptal sate ka sate kendo wabedo matuo sate. Inya yudo ka juma ni otero osiptal omeda remo kigola osiptal next week kata juma mabiro yudo ko chako rwaka kendo ni remo mano omeda cha orumo. Oluoch en achiel kuom jombete mag golo remo ma osewuok oko e kaunti ma Migori ma ji oganda mondo gol remo mondo kores oganda. Samri golo remo nikech remo ni onyalo konyo ngima jasikla kata onyalo konyo ngima wadu moro kata onyalo konyo ngima nyaminu moro kata mamau. Kaunti ma Migori dwaro remo mok tin lita 1,000 kod 200 kuom dwe ka dwe ma imedo jotuo mopogore opogore. Kata kamano mana maromo remo lita 900 kende ema kaunti ma Migori nyalo yudo ka okumo oganda ka bende koro mae nyiso ni nok mar remo dwe ka dwe romo lita 400. We have a shortage of about 400 units of blood that we should be having for us to have in our blood satellite to service all the 16 sub-county hospitals. To nyaka kawuono pok wachopo target marwa nikech
kaka remo kaka wamedo yudo jotuo mang'eny e kaka wamedo tiyo gi remo mang'eny. Koro emomiyo nwagombo ni mondo kwanyalo biro wate wagol remo wanyalo konyo jotuo mondo kik wabed gi shida mar ni joge watho to wan gi remo mwanyalo konyo godo jotuowa. Apisa mochune chenrogo mag remo e kaunti ma Migori Catherine Odera moriko ne owuoyo kinde nyasi mar golo remo e piny mangima. Nyasi mane obag boma Migori ne owacho ni jopuonje skundego mag sekondar osebiro ka koro golo remo ka bende mae emosemiyo koro giyudo remo maromo lita 900 e dwe ka dwe. To ndalo moyaw skul be wadhi e skunde wamanyo remo. To koro sama skunde olor samoro bedo gi challenge nikech ok wanyalo yudo remo ni moromo. Onego igol remo bang' dweche 3. To mano be ber nikech kigolo remo be remo nyuolore ma ibedo gi fresh blood ma circulate in your system be timo improvement of your immunity. Tend migawo mathe kaunti ma Migori koro ji oganda e kaunti ma Migori mondo koro ber ka golo remo kinde ka kinde mondo res jotuo madwaro remo. Nitie nyaka joma nigi kidney problem madhi e dialysis daily. To ka ok wayudo remo ni jotuo gi ok wanyal konyo. Seche mang'eny wabedo kod weche madwaro remo kaka minewa ma nyuol. Apisa mochune chenrogo mag pim e laboratories e kaunti ma Migori Boniface Olalo wacho ni gisebedo ka gitiyo maber kod kar pimo remo kata menyo remo mayudre e kaunti no ma Kisumu mondo koro remo gikaw segol e kaunti ma Migori koro duogi wang' sa mondo koro gires oganda. Sometimes our turnaround time delays a little bit because of some technicalities at the screening center in Kisumu, but so far the turnaround time has been good. But I want to say that if we have those material, the equipment, we have the capacity to screen our blood in Migori County. George Juma, Ramogi TV, Migori. Joloch season mokalo tuke adhula lig maduong' pacho kamano Gor Mahia pod nigi geno mar kawo kombe e kinde ma tuke ariyo kende emodong' e season ma 2024-2025. Gor Mahia biro rakore gi klab mar Ulinzi odiechieng' makiny ka nyaka giyud loch e kinde ma gibiro rakore gi klab mar Police e tukgi mogik ma season. Police FC momako thuolo mokwongo e lig kendo dwaro mana point achiel e tuke gi ariyo modong' mondo giting'o kombe mar season ni biro rakore gi klab ma Shabana kiny e alap ma Kenyatta Stadium Machakos. Ponono ni ologi gi klab ma Shabana gibiro manyo point achiel e tugo kindgi gi Gor Mahia mondo giting'o kombe margi mokwongo. Kata kamano Gor Mahia nigi thuolo mar ting'o kombe mar FKF Cup e kinde ma gibiro rakore gi Nairobi United e finals. We are just focused. We are focused as a team. We know we've not been getting our last match. We drew. The last 2 games in the league we drew, but we are just taking everything positive because we still have 2 more games to go to the league, to the end of the league. So we are just doing our job as professionals. Yeah. After the derby, we've had enough rest, so we are looking forward to having a good game over the weekend. And as a team, we want to finish on a high. So we just need to give it all as players and make sure that we win the 2 matches. Mar Kenya Homeless dhi nyime gi timo ikruok ne tuke mag laro simbo mar Afrika. Tuke ma ibiro bagi bore Nairobi gi kodweni. Timno matimo ikruok mar gi alap ma Kiambu Grounds nigi geno maduong' mar